machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro loko tanga kendo nyiso lek mare mar dwaro bedo jakom mar riwruog Africa AU. Raila oyango ni oyie kod paro mosepedhi gi kweth masire ne lemono kendo mano nyiso ni obiro keto siasa tenge ka oyudo komno. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Raila oloso kotene kod mane en jatend, jatend piny mano mar Nigeria Olusegun Obasanjo. Bang' muya moro dhulore ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga geto lemo moro mopugno e riwruok mar pinje mag Afrika. Odinga e koro wuok oko apiya kendo keto ayanga ni koro chunye geto bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AU. Am inclined to accept the challenge should the leadership of Africa want my services. I am ready and offer myself to be of service to this continent. Raila koni lemono koro nyiso ni ka oyudo to koro siasa ma pacho ka dhi bedo tenge matin. Kata kamano, okoni kweth mare to pod ongirore. Ema ni kinde man kuro no koro ok anyal donjo e siasa ma Kenya ka. To an gi joga ka ma odhi nyime kendo sa asaya madwaro ni mondo aduog e siasa ma Kenya ka to anyalo duogo ka chieng' moro mahero. Omiyo maeri ok nyis ni giko mar bedo e siasa e piny mar Kenya. Onyis mana chal ng'ama okawo rusa nadhi kamoro atiyo machielo kucha to kochopo sama po ni jo Kenya didwara to anyalo bedo kendo anyalo duogo aduoga e Kenya. Odinga koni en kod lony mongirore nimar yande en jambete mar dongruok gedo kod yore manyasani mag pinje Afrika. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. Matimore bang' jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo bilo wach kod Odinga e par mare kendo tielo ni Odinga e jal manigi bidhruok oteku kod chia mar telo ne Afrika. It should be the turn of Eastern Africa or East Africa. And can we find such a person? I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. Raila kata kamano nyiero weche mofungore ni sirikand Kenya Kwanza ema manyone thuolono. Winjo ma jomoko kaka weche kaka ka migosi Mudavadi loso koni gi koni koringo kucha to en oringo mana kamano nikech nowinjo ni nyinga ni kucha Addis Ababa ne an achiel kuom joma nyalo laro komno. Koro kamoro kihie hie kamano to pok aloso gi sirikal mar Bwana Ruto e wach mar chung'na ni. Obasanjo bende oromo kod jatend piny William Ruto e limbe mare Murang'a e kama koro neno ni gilose weche twak achiel mar siro Raila lemo masani omak kod Musa Faki Mahat ma thuolo mare rumo higani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kaluwore gi lendo mar Raila ni koro oikore.